Gima nonego bed mana kaka yiero ma pile noduogo lokore Paulweny rapar mar kaka siasa ma pacho ka samoro iye bedo matek tweta. Ng'at achiel ne owito ngimane, jofwambo nogomo ma mwandu mag bende. Dwe achiel bang'e, duol mar KNCHR ogolo duondgi wang'ni ewi tulo mamedo jimbore e rombe mag siasa ma pacho ka. Simfrus Okinda konyowa kolo e report mar KNCHR ewi yiero matin ma Olkalau kod pachgi ewi medruok mag njore e pacho ka. Kom mar kachung' od bura ma Olkalau nodong' nono tok tho mar manen jaod bura makanyo David Njuguna Kerao dwe mar adek higani. Kaka chik dwaro, IEBC nochiko yiero ma adundo tarik 16 ma dwe mar abiriyo higani. Jochung' ochiko nonyiedhore mar laro komno. Sami Kamau ma DCP kata kamano ema nobedo jaloch e yiero no tok chodho ombulu 35,440. Kaluwore kod duol mar Kenya National Commission on Human Rights, e yiero ma kamano nochakore maber e yor kwe. Kuonde yiero noyaw chon maber kendo mwandu duto mag luto ombulu nochopo e sa maber. Mak mana tulo noduogo muoche kar sa 8 mar odiechieng'. Lipot mogol kod KNCHR lero ni ngima oganda nosandi gima nochuo nego ng'at achiel James Mungai Mwathi. Ji 6 mathoth gine jofwambo noyudo hinyruok odiechieng' kama moko 12 nohiny gotieno. KNCHR lero ni jonjore manomanore kod gige lweny mane ni nyamburko matinde gidongo mane onge namba plate kata man namba gi ne mirimiri nomonjo kuonde luto ombulu mathoth kamoting'o Olkalau Primary, Mumbi Comprehensive, St. Joseph Primary kod apaya mochomo Mugumo Primary. Oko mar Mumbi noti kod lisasi macheng'. Duol no medo lero ni kata obedo ni apisas mag obila ma kwan gi 1,000 ne ore yiero ma adundo no, jomaundugo notimo timbegi nyamonge maonge ng'ama notemo bwogogi kata geng'ogi. Nyamburko maonge namba plate ne ringa oyaye ka mago man kod namba plate ema nisako igi. KNCHR koro dwaro mondo duol mar obila oru nonro ewi tulo ma Olkalau kod tho manobetie. IEBC ochiki mondo obed kod chenro mar rito ratich oganda e kinde yiero kendo non wach mar godho jolut ombulu bor. Kamano bende apisi mar okwach kich dwaro mondo oru nonro ewi monj motenore kod yiero ka jotelo ma pacho ka ikwero ewi siayo jopiny midwaro mondo kik yieti kod gima rach kod jotelo. Kotenore kod mano bende, tend KNCHR okwedo monj masani medo jimbore e pacho ka ahinya kinde rombe mag siasa. E ute fwambo odiechieng' manyoro, jakom mar Kenya National Commission on Human Rights Clarice Oganga okwedo mager njore makamago mowacho ni keto Kenya kama tek kaluwore ni yiero maduong' osekayo. Duol nogolo listi mag monj makamano monego non kamoting'o mano manotimore kanisa mar ACK Cathedral dwe mar 6 higani, monj mar josiasa Kiumbu kaunti ma Kisii manotimore dwe mokalo, monj mar safar mag nyamburko josiasa Gilgil kod mano manotimore kanisa moro e kaunti ma Kisumu. Monj mar jofwambo Mount Elgon Kimilili kaunti ma Bungoma kaachiel kod monj ma Jumapil manotimore e kaunti ma Homa Bay e kin mamoko. Oganga kwedo josiasa masiayo lweny ka koro jiwo jokanyo kamoting'o duol mar NCIC, apisi mar ogai mar obila, jotend siasa kaachiel kod jopiny mitiyo godo mondo kaw okang' kaluwore kod ting' ma ng'ato ka ng'ato ni godo. Ote makamagi ok wende it jopiny, to kaka piny medo sudo machiegni kod yiero, penye ni bende paro makamagi biro ketie tim. Kose pod jopiny biro medo neno tulo mosebedo kadhiyo nyime e pacho ka. Simfrus Okinda, Ramogi TV.